Ker nyandiko joluo no kik gam gogo e dala. Kam gogo tho. Tok iduogi ke dala nika. Ma joluo ne timo mondo ni geng'o. Mano kwer luo. Ma nyaka kawuono. Nyaka kawuono mawuoyo kodi ni. Kanyari osepong'. Oseneno duong' mar pacho. Ing'e tiend duong' no. Oseneno duong'. Ing'e? Lernwa. Kosi nyambuche. Lernwa jadu. Te joma bende neno makia. Joma winyo to koro ng'eyo. Nyako moseneno duong'. Tiende oseneno duong' ne. Ma unu luongo ni nyako koro. Dhi e dwe. Dhi. Te nyari pok onyuome. To thoka. Chikwa. Ipenjo mana waigi. Kawe gi oyie to kawe dhi time nade. Dhi ike. Dhi ike. Ka nyamin gi oyie to kawe dhi time nade. Dhi ike. To kotamore. Ike. Ti ike. E dhorangach bath pacho kora cham. Tok chiel. Ok ike e chiel.